Koro mogi koro wadonjo e chenro moyiedhi mar ng'e gwengewa. Chenro mar ng'e gwengewa kawuono terowa nyaka e gweng' ma Akado mayudore e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kaka juma ka juma kolonwa nonro mar nying gweng'no ma Akado. Mana kaka pile nyaka Ramogi machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapaplawa mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Ka kawuono wapiyo e gweng' ma iluongo ni Akado. Akado yudore e sub county ma Seme. Machiegni. Wawinjane ni jogweng' to wacho ang'o e wi nonro mar nying mar gweng'ni ma Akado. Chiro mar Akado ni nochakore Asembo bathe kocha nikech ka en boda ka jaduong' moro nonyango juko. To ka nochakre kuro to chiro ni niluonge ni chung' ni kimiyi kapok oluonge Nakado. Koro jaduong' Onyango Juko noneno ka chiro dhi chamo lowo malach moriembo jogi. Koro ka noriembo chiro to nitie jaduong' moro ka ni Samuel Ondijo ma Kachila. Ema nokoni ara keluru chiro ni mondo ochake ka. Koro ka nondijo okele to ne nitie yien moro e bathe ka maduong' mane iyang'oga dhok tiliere tiuso. Yienno niluongo ni akado. Koro tiende kanyo ema ne ji use, ji use, ji nyiepe, ji nyiepe mos mos nyaka koro dukni ochako gerre. Kochakre, jaduong' Olwalo wuon Okiri, mowadgi Rasta Ongo, ema nokwongo gero duka. Nawinjo ni akado ni nochakre ni akado kae ne kado moro nopukre koro ji ne laro kadono. Koro joma nokawo kado mang'eny ema nochako nying mar akado ni akado. O kane kwerewago miyowa history mare to ne wacho ni lweny nohero gore sana e kind Jasembo gi Joseme. Koro Jasembo ne go Joseme to giko nyaka e Seme kamoro ni daraja moro ni Ndhiwa mwalo kae. Koro kane gichopo kodgi kocha to joka be ne gogi. Koro joka ne gogi ma gichopo nyaka e center mar e center kae. Koro center kae ne ok en gi nying mar Akado, ne en ni ling ni kimiyi. Koro kane gichopo e center ka to gibes kae. Koro kama ne gibese ni Jasembo nodok kocha nikech lweny mane Joseme ogogigo ma gidok go korgi kocha. To koro kae ne nitie yien moro maduong' kabisa mane iluongo ni Nyakado. Koro ng'ama chielo kaka jaduong' moro ne nitie ma wiye riek kabisa, dho ni nyinge ok anyal pano. To nokoni ah, ka wanyalo chako ni Akado. Kado dhi gi kado. An koro ing'e napenjra ni samoro akado nopukre kamoro, samoro nitie kaka kado notimre emomiyo noluonge ni akado. Koro ka napenjoga mos kapenjo joma ne dongogo to ne gikona ni Akado ne en chiro moro matin ma be nochako achaka mana ka tugo nikech ne en kuma ne oriwo pinje ariyo. Koro ne iyudo ka Jasembo ni ka to Joseme be ni ka. Koro ne giuso e tiende kanyo to ema ne giparo ni mondo gichak kamoro miluongo ni Akado nikech koro nosebedo gi nying nikech yien no ema niuse e tiende. Nyingno nobiro nikech nawinjo ni nitie yien moro mane iluongo ni nochako ti kama iluongo ni Akado, ne yien mane ji time business. Bang' winjo paro mopogore ma jodak ma Akado kod chiro lieko e wi chakruok mar nonro mar nying mar kar dagni, we koro wawinj anena ni adier ni kanye kod kuku mar wach kotenore kod kaka nying mar kar dak ma Akado ne ochakore kowuok kuom Jaduong' Ochore Osaria kaachiel kod jowetene. Koro Akado ni kane ochakore niluonge niya, chung' ni kimiyi, kibiro ichung' achung'a ang' nomiyi. Mano e nyinge mane ochake. To Akado nochakre kamoro nohala Kadanga. To kochakre ohala Kadanga, to ng'ato ni Arsem Keyo, jaduong' mar Asembo, ne ng'ama lich ahinya. Notere modhi e kamoro miluongo ni Konyango Juko. Koro kanyo nogole ka lowo onge maber mokele ka. Koro iluonge ni Akado. To gimomiyo iluonge ni Akado, ne nitie yien moro maduong' miluongo ni Akado. Niyieng'o ga tiende mwalo kacha. To ma Seme, ma ok Asembo. Asembo ni bathe kacha. To ma ema ka koro niyieng'e e tiende kanyo. To jodongo mane yeng'o ne nitie jaduong' moro Narega wuon Osonye. To kaka ne oluongo ji mondo obi ong'iew ring'o, nowacho ni ji niya, ka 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 ng'ama odeko tiyo bang' kuon. Mano e kaka niluongo ji ka ng'iewo ring'o. To ring'o ning'ado ga ang'ada e lwedo kama tipimo. Mano emomiyo koro niluonge ni akado nikech yien no. Chiro wuon wuon ne ok en chiro mar Seme. Chiro mar Akado ne en chich Asembo Kokise. Ng'ama nokelo chirono niluongo ni Petro Keyogara, Major General Petro Keyogara, mane nie lweny, oritaya e higa mar 39. Koro chirono nokelo chiro miluongo ni Chung' ni Kimiyi, mane nyinge kane en Asembo wa kocha. Koro kaka ne wan e Mbawa, koro lowo ne ok onwang're kocha, to lowo biro nwang're Seme kaka ne wan jo mpaka. To ne giyiere mondo chirono obed kanyo. Omiyo kama ne okete chirono iluongo ni Akado. Onyuola e Seme ka. Onyuola higa mar 48. En kama ne ji rome, jomoa Asembo kata Uyoma. Bende yo nitie kar kama ne a ka mane ji a Uyoma nyaka Lwanda Kotiato. Koro ka gia Kotiato girawo kuondegi, gik ma giting'o be giuso ka, eka gidhi Gasembo. Mana kamano nyakwar Ramogi, waseyango nonro ma Akado kowuok kuom jalno mane nitie. Gi e thuoloni we wawinj anena ni humb Akado dhi kod wach mane to gin dongruoge mage ma kar dagni osenyuolo nyaka ne ochakre. Humbe landre kod being ni en e dho nembe machalo Ralayo, Nyamarwaka, Arongo to kod lam mokadho kani. Koro miyo wayudo jo ohala maber. And again, Akado dhi mbele mosenyuolo nyaka Akado Primary School ni e tok chiro ka machiegni. Mago e ber mwanyalo neno ni chiro ni okelonwa. And due to the fact ni lam nitie mokalo nyaka madhi Asembo Bay to gi dho beaches gi, omiyo welo biro ga maomo rech madhi makelo gik moko mabiro uso. Koro omiyo aneno ka omedo boost economy ma ka matin. Wach mantie iye ka momiyo odhi ahinya en mani en chiro ma kindwa gi odi Asembo onge tong' moro machielo ma chiro nitie bathe koni maduong' maloye. Akado humbe landre nikech oting'o ogendini mang'eny modak e Mbawa ma kama koro alose ni alose dhoot mar Kochoro. Nitie dhoudi ma ei Seme, Kobita ni ka, Koyo ni ka, Kopudo ni ka, ma mago omako Akado. Akado kane pod koro kocha gere ne gin agina ut lum ema ne nitie. Kaka lokruok mar piny udi nobiro ma koro igero permanent, koro mano lokruok mokwongo waneno. Dongruoge ma Akado osenyuolo en mana neno ni ji omedo gedo kaluwore gi sikunde moluoro Akado. Kendo gedo gigo miyo gi ohala nikech jodak. Kata kuonde mineno gi, kana biro ka, ne gin mabade, mabade, mabade. Lakini sani king'iyo, to chalo kaka town. Be waluonge ga ni town. Ineno kochalo town, ineno wan gi gorofni, wan gi ute ute moger manyien mabeyo beyo. E ndara be wan go, magolowa ka to wang' arot, koro wadhi maber. Wach ni oriwo business pinje ariyo, emomiyo omiyo landre ahinya. Mostly kwang'iyo kata chirni mane gichakrego, to chiro kaka Ng'oga gi Nyang'ande, kane iwacho ni gichakrega kata Akado osedhi malo mohingo gi nikech kaluwore gi dongruok mare to gi kwe sani mantie iye. Koro emomiyo Akado ni en gi dongruok kendo ong'ere nikech lweny magore ga iye. Koro nikech wan be wan gi dho nembe mang'eny, wan gi beaches mang'eny, wan gi beaches karibu 5, to serve mana chiro achiel no. Koro omiyo nyaka Akado bed kama duong' to bende nyaka obed gi huma maduong' nikech ji ng'eny e iye. Kanisni be opong'o i Akado ka, ma kiwinjo ng'ato ni an adhi lemo Akado, Akado. Koro nwang'o opogwa gi kanisni gi, en adhi lemo Akado ma kanye, adhi lemo Akado Roho, an adhi lemo Akado Anglican, Israel be ni Akado ka. Koro Akado ka gima lande ng'eny. Dongruok mana Akado ka malich ma wakwan, en ni owit gol wegi ogero udi ka waneno. Aya somo be ber e iye, wawinjo wapako, nyithindo kadho, koro kata fiyo otamowa kamano. To wagone gi chung' ni sirikal nitie biro konyowa iye. Nyakwar Ramogi, bang' kwano dongruoge mag gweng' kod chiro ma Kado osenyuolo nyaka nochakre, gin rem mage ma gin go ma gigombo ni kotimnegi to Akado nyalo dhi nyime. Tayani kanyo nitie to jowa gi nyo bet uso kendo welo manyo a maboyo nyo nyalo hero chiro nikech ler to ae ginyalo uso nyaka late ma giyud pesa ma ginyalo konyrego. Ojiwnwa security, apikni dhi pile to apikni go ema konyowa, ema dhinwa nam, omonwa rego, omonwa gik moko, to mago ema dhi pile. Koro mano e kwayo mwakwayo ni sirikal ka nyalo to mondo ojiwnwa kanyo. Ndara machalo moa kae mane nokel ka mondo opore Uyoma ni, orem na tok Akado ka. Nopore Uyoma modhi Lwanda Kotieno. Dikoro wa yudo laini moro ma donjo ka gi welo mang'eny moa nyaka Uyoma. Pi pod ok wayudo e yo mayot, teyni be pod onge. Ma ji nigi sitima kor gwenge ka, wan pok wayude. Akado en chiro monego usi kata anyalo wacho ni kuom seche 24. Nikech en chiro ma koro ndara kadhe, kadhi nyaka Lwanda Kotieno. En chiro ma nego buses kadhie ma ji nyalo lorie koa kata safar kaka Nairobi kata kuonde maboyo. To bedo ni oonge kod security maber, koro mano nyalo duoko ohala ma Kado chien. Chichwa nogernwa ka. Mbui mbui opong'o wi tado thich. Ma sani kwadhi nyiewo rech tikwongo iyaro na i rech kigolo i rech mondo e mbui. Koro kaka inyalo waronwa mbui man e wi chiro ka. Dwago mana Nyasaye erokamano. Mana kamano nyakwar Ramogi, wasewinjo nonro mar gweng' kod chiro ma Kado ma kaka oyangnwa ni en kanyo ma oriwo jodak mag pinje ariyo kama oting'o Joseme kaachiel kod Jo-Asembo. Kendo koro amor ing'ama nenowa sani ni koro in gi lony ewi nonro mar Akado. Omiyo kik idhi mabor. Med kete mana e wang' jowi mar Ramogi TV ka juma manyien bende aboduogo kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo.